that government. Nitire jomoko mawacho ni mane mutego dhi magidhi godo no nikech kaka sani wasebedo kwa winjo ka jatend piny Kenya wacho ni ukuwa mar mula onge gimoro amora, pesa onge, okapuwa mar pesa onge, usuru bende ok chok moromo. To mane migawo magimiyo jatend ODM iluongo ni John Mbadi. Mano ok mutego. Trevor, kane pod an almost at the age of the current Gen Zs, I was part of the delegation manoko Baba to Kabarak, led by the late chairman Maluo Council of Elders manilongo ni Koyopia. And at that time jimang'eny noduogo kong'ene gweno muonyo tinga. But mano nokotimre nikech ne wadhi kucho mondo wariwre gi KANU mondo wane ni gik moko timore makare. To ka notamore to ne wawuok. To sama ne wawuok noero, ne neno ka sama ne wawuok no ko wuok kendo ne wathulo odno gi ji mang'eny. So miyo jowa gi kodhi to gin joma dhi nikech kitimo gimarach to Gen Z gi be sani ng'iyi sani. And gin joma be waseng'e their track records. So gin joma wanyalo wacho ni wachalo joma obayo kidi mondo gidhi gilimie kuch kapod ok wadhi e gimiluongo ni coalition. To ka necessary, to ka chiemo the party or resolve, to we'll go into that coalition. Mana kaka nwatimo handshake with the Uhuru. Okay. And we did it with Moi. We did it with Kibaki. And if you look at the best times, the Kenya economy improved. Not the mbele. And some and Babo Makoregi Kibaki, you saw the road infrastructure, So seche moko this is gigo koro konyo raia, gik manote morego. To kwa dhia, ni wane opposition, to ng'ato president ni kore njasi ki Kenya ok nyadhi mbele.